Nairobi. Duol makedo gi weche mag mibadhi e pacho kamano EACC yango ni pod obiro medo tayo chenro mage maonge akwede kendo singo mar rakore gi jo mibadhi maonge dewo wang'. Kaka Andrew Ndego leronwa, EACC yango ni weche mibadhi ogoyo tache counties mopogore kendo en ting' mar 10 counties gi jopiny mar rakore gi achiedh nade makama. Kuom kinde mathoth, wach mibadhi osemedo nyayo paro ma opogore e kor gwenge ma pacho ka. Kata kamano, duol makedo gi mibadhi osingo mar timo duto e rakore gi mibadhi makama maonge geto ng'ato ang'ata kata bedo gi akwede mag dhoudi. Jakom mar EACC David Oginde dwaro tend counties mondo bede ongalo manyime konyo rakruok gi weche mag mibadhi ma osekelo ng'ikruok ne chenro mag dongruok e kor gwenge ma pacho ka. For governors, as you know, we have 47 county governments. There's a lot of corruption that has gone into the county. So it is suddenly expected that when you are doing corruption investigations, most likely you'll find most of them happening in the county government, and therefore the governors as heads of the counties are going to be the ones to respond to those questions. So there's no targeting of any group or any individuals or any community. We follow corruption wherever it is. Korka kore, jatatije maduong' e duol mar EACC Twalib Mbarak yango ni nitiere buche madito mag weche mibadhi mapod nitiere nyim doho ma owinjore rakre go mapiyo kaka nyalore. Twalib yango ni moko kuom counties mantiere rameny mag weche mibadhi oting'o kaunti ma Siaya gi mano mar Uasin Gishu e kind kembe mamoko ma oluwone giseyudo lipode ma owinjore gi mak bura ne achijego. Quite a number of big cases. Some of them is about telecom, other is about the issue of Ronald Ngala College, which is stuck. We have one that deals with about the senator in Uasin Gishu, where the famous Finland scandal. So for the senator, we have recommended him to be charged. For Siaya County, there's an issue of misuse of money through imprest collection and not surrendering. We have recommended some senior staff of Siaya County to be charged. Magi gin moko kuom chung' mayango kod duol mar EACC e kinde ma ichano bago odiochieng' nyasi mar rakore gi wach mar mibadhi e piny ngima odiochieng' makiny, nyasi ma ochan bage e lap mbalariany ma Murang'a. Director mar chenro makama Stephen Munania yango ni thoro nyasi makama en mano madhi timo tiegruok ne jopiny mondo yango kenge ma owinjore ketie tim mar rakore gi weche mag mibadhi e kor gwenge ma pacho ka. What we will be looking at is to sensitize and inform the public of the issues that they require to understand about the fight against corruption. Sensitize our staff as well. We also need to be able to bring synergies together between the various arms of county and national government, so that we can fight corruption as a team and as a whole as a nation. Andrew Ndego, Ramogi TV.